kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Oimore ka moro mantiere wakini machiegni weche manyien siasa no makwedo piny owacho nolieko ni juma manyien gibiro timo ng'anyo chieng' tarik 25 e paro ojende mabedo nonegi kane kwedo chik mar omenda mar 2024 gino mabende kata kamano jok mabende nie piny owacho to wacho ni ok onego bed ni timore gi kinde ma sani. Ruto ne owuoyo kama. The thing that is not going to happen is that pacho ka okal kuom wang'o skunde kod ketho mwandu mopogore opogore. Bende jatelo no e seche makamagi ne okawo kon makende mar wacho ni gin kaka piny owacho gik mabiro neno ni misi duto keto makare mondo michino go mosumo dhi nyime kama bende paro makama nosir kanyo kod jagoro migawo mchueche mago mag teko kod amodhi pacho ka ni man present countless hours of study, sacrifice and determination. You have earned this recognition and you should be proud of your accomplishments. I also want to recognize those who may not receive awards today and to remind you that your journey point us and they make us glad. So mimi nataka kuomba wazazi mahali wapo katika Jamhuri ya Kenya, let us ensure we talk to our children. Let us take advantage of this midterm break. Let us show them the bigger picture. Let us show them that we need to bequeath the schools to the next generation. Let us show them the importance of protecting property. Na ndio maana nataka kusema tukio hapa. Choni jonyuol kalo e midhiero matek moko de ben jopuonjre medo gi midhiero mag chulo mwandu mag skunde mabende kod jopuonjre go ketho e kinde mag timo ng'anyo. Kane giwuoyo wach makamano. Oppose the bad evil that has come into this Kenya that started at Tumishi Girls of Burning School. Parents out there who lost their loved ones, who lost their children, to be honest with you, I'd like to sympathize with you guys and give my Ker machon manose wito ngimane mano Mwai Kibaki. Kalonzo kawuoyo diche mano makono ni wito ngimane mano Mwai Kibaki. Kalonzo kawuoyo diche mano makono ni e sach rom mano kelo kanyakla jotelo mopogore opogore mar kanisa no mano ma sitam e kanyakla jotelo mopogore opogore mar kanisa no mano ma sitam e bade mano ma Embakasi Nairobi. Owacho ni kitelo masane miyo jokenya bedo maonge kod geno Nairobi. Owacho ni kitelo masane miyo jokenya bedo maonge kod geno kod piny owacho nogo ni matimo. These days, even if you are wearing speaking costumes, Madam DCC will come with hardware, okay, and throw tear gas, and we don't hear anything. And then goons. Imagine what happened in front of world media. Never happened. Not even when we had single party. Never happened. Not even when we had single party dictatorship. Some people call it dictatorship. Some people call it. Erokomachielo bende en riwruok no mano mag jopuonje mag mbalariany mong'ere kaka UASU obwogo mar biro bago ng'anyo. pay the 500 million immediately because they are the ones who used it to pay salary. The next 1.25 billion was supposed to be factored in the financial year of 2025-2026. Now that it was put in the supplementary, they should recoup it from the 6 billion and pay. When I was talking with him, he was talking about redundancy. That money was not meant for redundancy. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo.
kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho, ma e odwa. I've fallen and I can't get up! Machiegni kendo kamoro moro mantie wadhi nyime. E weche mamoko bende en siem koro gweno jogo maketho puothe ji e wang'o nienge mosechiek kata mapok ng'adi ni ibiro kano okang' machiko yango. Mani chik kata siem gol kanyo kod jatend gamo chench mago mag pur mathur kani migosi Mutahi Kagwe. Bende kano wuoyo kinde mar romo mar limbe kambi rego niang'no mano mong'ere kaka West Valley e kaunti mano ma Kericho. Jatend migawo nogo ne okakonwa kende mar wacho ni jomoko osebika kod donjore kod puothe jowetegi kendo ketho mwandu magin niang' moseikore kata miiko gino bende kowacho duoko chien yuto e sekta nogo mano mar pur. Jatend nogo nowacho ni piny owacho biro keto chenro motegno mar arita ne puothego eko. Kama bende nowacho ni kata mana sekta no mar pur gin kod paro mar lose mondo mi obed mano makare kano kwa jopur mopogore opogore mathur kani mane pur no maniang' mondo mi oyie orwak parogo mantie mag kelo lokruok ne sekta no mondo mi yuto obi obedi mowinjore. Jatend nogo nokakono kende mabende ne odok ne okang' mabende piny owacho ne godo kama wacho ni gin gi lek makare ne chenro mag pur kaka achiel kuom yore mag yuto mathur ka kane okwayo jopur e gwenge duto ma ipidho niang' mondo mi one ni oikore. Unafikiri tutaacha kuendelea na miwa? Unafikiri kweli tunaweza kuacha kukuza miwa kwa sababu umechoma miwa hapo kidogo? Hatuwezi, tutaendelea. Kwa hivyo unapoteza wakati wako. Kama una kitu unataka tuzungumze kama community ama kama serikali, kama watu ambao pengine wanasema wanataka shamba, sio wengine wanataka nini, hiyo ni mambo ya kuzungumza na kutumia ubongo. Tuzungumze, tusikizane. Lakini mambo ya kufikiria ati serikali itakuja kuzungumza na wewe kwa sababu unashoma miwa, hiyo haiwezekani jameni. Hiyo haitiwezekani. Let's behave normally. We thank the government for the fertilizer which has given to the farmers. We thank them for also restricting importation of sugar so that the farmers can also be able to benefit from the sugar which is locally produced. We really want to thank the government for stabilizing the sugar industry. We have been in nightmares for so long. At one time we were doing with what we call chagari. Someone would take around 15 tons and we pay them 2,000. We have suffered a lot, but this is the right time. We want to thank Kipchimchim Group for coming near us here. I used to be in Zone E, an accountless zone, but now I'm in Zone A. I get value for my money, value for the cane that we do. Ero kuma chelo bende ni chino mago mawuoth nobiro kanyo koda chochni e apano mar mowuok Migori kocho Isibania. Mabende jokanyo sekta no mano mar matatu ko johala mopogore opogore ne bago ng'anyo kendo ne geng'o apaya makoro sani tiyo godo kaka mano ma ji kaloe bang' kethruok mar olalo. Na wamekataa kuanza kutengeneza hiyo barabara. Wamekataa kuanza kutengeneza hiyo barabara. Kwa leo tumekasirika, tumengojea na tumechoka kuzunguka. Tumekuja hapa kusema kwamba enough is enough. Kuanzia leo hatutazunguka barabara. Tukitoka hapa hii tunaziba kwa sababu hii pia iko na crack mara tatu. Vile ile iko na crack. We do to ensure that we have the bridge. Number two, we do to ensure that we have the bridge. Number two, they are ever saying that they said that they were going to do this soon after the rains will have gone down. Up to now, that has not happened, and so wananchi feel that they have been left on their own. Sisi ni awacho ni barua no wakwede kendo ken barup seme koriworete nikech achiel twak ewi weche mag chula mandere kachiel kod nam lolwe kaka yono mane ni jopiny oyudo ratiro maromre e weche mag dho wedhe. Chielo wakwayo mondo mi biches 11 mantiere gi walos komiti moriwore gi mar KW. Nyithindwa bende inyalo
mitich kuondego ka thuolo nitie nwaketo kwe mwawinjore gi madam. Mikai Pauline omedo dhi nyime ka kwayo mondo olos romo moro e piny maoko ne gin kaka jotend wedhe mar somo riekni mag rit chieng'. Eto weche mamoko bende ni jakom mar dongruok joma mine mong'ere kaka maendeleo ya wanawake Mikai Rahab Muya okwayo josiasa mondo mi oduok chien liet mar siasa mabende koro sani neno e pacho kani. Kowuoyo e sach romo gi jokanyo malo 500 e kaunti no mano Nandi, Mikai Rahab ne okwayo siasa mondo mi owere kanyo kod bayo weche kod siasa mago mag pogo hapa na mimi sitakuja hapa. Which country are we talking about? I belong to a country, and at my age 70 I have seen Kenya long enough. I've seen all the presidents. I was a civil servant in the first government. We were one country. When did we become now we are going to be, I don't know, this is who, mimi sitaki kutanja, and this is who. My prayer and Church of God has got to help us here. We need. When a woman stands to fight for these positions, we have a rejection from our fellow women. But I want to encourage my fellow women that when women are given these positions or given these opportunities, what we all know that what a man can do, a woman does excellently. A woman does best. Shano janeno mara kamoro moro intuitive kono Wechemanyien sa 3 mar otieno kalo kanyo dakika 32 ka nyisi nyalo medo luwo weche gi mamoko e yore mag tudruok kamoting'o Facebook Live ma en Kala TV kaachiel kod X @KalaTV to kod YouTube ma bende en Kala TV. Orito masani ka jasomo mari ne en Rogers Odhiambo, ka jaloko to ne en Bella Achieng'. Ibedo kod otieno majaber.